mondo wane uru ni to ere kaka wada konyo piny, because in ibiro yieri kawuono, your time will come and end. Na machielo be biro kama nendo. Kika uketh piny just because of a particular election mwadhi timo ni endi, ma samoro bende kia kadi dhi chope. Ng'among'e ni dhi chope ni Nyasaye kende. Gima kiny Nyasaye motimo nade emong'eyo. So let us be very careful e weche utterances mago gik mawuok e dhowa. But again, jopiny kamoro amora ma intiere kik ng'ato kelni gik moko ma dhi rocho ngimani kiny going forward. Nikech in bende dwani mondo imbe kiny ne nyikwayi gidok liundani. To kiketho weche gi moko ma ng'ato ori midhi nyaka kanisa kata weche gi go odhi okethore, then aparo ni mano ok dhi bedo gima kare. Mar ariyo en weche mantiere mag voter registration gi ID to gi ID take off. En ni kadipo ni in ja Kenya kata in ja onagi kamoro amora ma intie to pok ikawo kata ing'eyo ng'atno ma pok okawo for whatever reason, watere uru, wajiwe odhi okawo ombulu, kaeto wabiro jiwre uru mondo mi wabiro go uru kura ka sa kura timo nade romo. Onge maduong' madang' awachi, akwane jo karachuonyo kamoro amora ma gintie, ngima makare, odiochieng' makare, kendo Nyasaye otenu yiero duto te. Kendo Nyasaye oting'i malo mane ero kamano Abdul. Cecil Mila wakili, wach mari mogik en mane?